Jana mar LTN kamoro amora ma intiere en odiochieng' machielo ma bende arwaki e chenro mar twak rowere. Kawuono ni eri antiere kod rawera e studio kendo wach maduong' mwadwa wuoye gin kaka bende onywak rowere e telo e pacho kaeri, to bende tijno ero ma bende ichiwo ne rowere mar mondo mi otim to moloyo e kinde go eko mag ng'anyo. Bende wapenjo ni to bende jotelo ma pacho kaeri tiyo makare koda rowere wa. Machiegni e chenro ni nyinga Simfroz Okinda machiegni. Kautholo ni eri wach nyingi mondo wadhi mbele. Niluonga ni Wakili Ochieng', an youth senator ma Siaya, an student mar Law University of Nairobi. Erokamano nya wakili mokwongo penjo mada penjo mokwongo ni to bende rowere ma pacho kaeri onywak e telo. Erokamano Simfroz. Aneno ni rowere ma pacho ka onywak e telo, lakini e kiwango moro mani piny. Koro daher kwayo jotendwa mag duond od buche mondo gimed nywako rowere mang'eny e telo e kinde ka kinde. Erokamano nya kiwacho ni onywak gi e kiwango mapiny. Ere gima imino kiwacho kamano? Nitiere chike mopogore opogore ma itiyogo e duond od buche ma pacho kae. To yudo ni ka wang'iyo chikego nitiere okang' moro kata kiwango moro monego bed ni inywake rowere e tend duond od buche. Tiyudo ka duond od buche mang'eny ma pacho kae ok oluwo chikno. Ochieng' ang'e ni isiro duond od bura mar ODM. Kendo achiel kachiel wada wuoyo e duond od bura no ero mar ODM. Bende duond od bura mar ODM tiyo koda rowere e yono ero makare kaka onego bed ni gitiyogo? Duond od bura mar ODM kaka ing'eyo en duond od bura maduong' ahinya e pacho kae. Kendo nitiere challenges kata chandruok mopogore opogore ma wan godo e duond od bura mar ODM. Lakini kaluwore gi kiwango ma duond od bura mar ODM osetemo kaka ginyalo mar nywako rowere e telo mar duond od bura no. Lakini aneno ka kiwango mar rowere manie ODM e tend ODM ni piny kabisa. Nikech iyudo ka joma nigi telo mopogore opogore e duond od bura no gin joma oti. Erokamano ahinya. To iparo ni en ang'o ma bende koro duond od bura no ero onego bed ni timo kata okang' mar neno ni rowere otigo e yo makare mondo kony e paro mar duond od bura no ero? Daher kwayo jotelo mag duond od bura mar ODM ni ka gidwaro ni duond od bura no omed bedo gi dongruok kendo okony migosi Raila Amolo Odinga e kawo tend pacho kae e higa mabiro, to giriw rowere kanyakla kendo giti gi rowere e okang' maber mar mondo mi rowere bende oyud kaka nyalo yudo telo mopogore opogore e duond bura no. Erokamano nya wakili, ka wadhi e wechego eko mag tiyo koda rowere, osewach mang'eny ni jotelo ma pacho kaeri tiyo koda rowere e yono ero ma ok ni kare. To ma eri abro golo koda ranyisi mag ng'anyo ma bende dhi mbele e pacho kaeri. Kaka ing'eyo ng'eny joma nitiere e ng'anyo gin rowere. To e kinde mang'eny hinyruok wuoke kendo nitiere kinde moko ma bende ji thoe, to magi mana rowere. Bende iparo ni nitiere yo moro ma inyalo nywak godo rowere e paro to ok keto ngimagi kama rach? Aneno ni kaluwore gi ng'anyo madhi mbele sani ma wakwedo godo IEBC, en ng'anyo ma pend chikewa ma wan godo e pacho kae oyie. King'iyo pend chike ma wan godo mar Constitution of Kenya 2010, iyudo ni Article 37 oyienwa ni mondo wadhi e ng'anyo. To ng'anyo ma sani ma kod nigo mar golo IEBC e apisegi en ng'anyo ma otimre kaluwore nikech kod noseluwo yore moko mopogore opogore mag kwe, lakini yore go te ne serikal ma pacho kae otamre. Koro emomiyo ne waamua ni mondo wadhi e ng'anyo. To ka wadhi e ng'anyo, rowere mang'eny iyudo ka ihinyo. To mano luwore gi obila ma wan godo e pacho kae ma tiyo gi teko mang'eny mokalo onego bed ni gitigo, waluongo ni police brutality. Koro dwaher ni mondo obila oti gi teko mani piny kaluwore gi provisions magwa mag pend chike ma wan go. Koro iyudo ni kaluwore gi pend chikewa, Article 29 mar Constitution miyo obila teko mar protecting joma nie ng'anyo, to ok ni gigoyo joma nie ng'anyo. Koro wakwayo obila mondo giluw pend chike
kagikedo kod demonstrations. Erokamano nyaka iwacho wechego eko mag rito jogo eko mabende ng'anyo. Ader mana wacho ni e kindego eko mabende ji ng'anyo, jotelo ka gibiro kaka ing'eyo jodito mag kode sama gibiro gintiere koda jogo eko mabende miyogi arita kwe machiegni maneno ni koro ok giyudo hinyruok mabende ikelo kaluwore koda chochni manitiere e kindego eko. To iyudo ka koro rowere modong' to moloyo to ng'anyo no ero mar juma ma ogik mane kod otimo. Rowere mang'eny ne oyudo hinyruok kaluwore ni gin gionge koda arita kwe makendgi. Bende iparo nitiere kaka inyalo rit rowere kaka irito jotelo mondo mi kik giyud hinyruok mar gin giwuon? Ji te obed jatelo kata obed rawera mane odhi e ng'anyo nigi right, en gi ratiro ne pend chikewa ma pacho kae ni polis onego bed ni rito. Polis ema onego bed ni miye arita kwe. To gima ne waneno e ng'anyo mogik en ni polis kar mondo omi jotelo to kod joma nie ng'anyo ma gin rowere mane nie ng'anyo to gin gigoyogi. Mano koro emomiyo ne wakwedo okang' mager wachno mar obila, kendo onego bed ni obila luwo pend chike. Erokamano nyato bende obila kawuoyo wechego eko nikech gin gigo eko mabende iwacho e piny ka e pacho kae sani kaluwore koda goch mabende obila osebedo ka goyogo jogo eko mang'anyo kaluwore ni bende pend chike ma pacho kaeri oyie mondo ji obed koda ng'anyo mamuol. Kata kamano nitiere weche mabende obila osegolo ka giwacho ni nitiere jogo eko mabakite, nitiere jogo eko modhi kanyo ne weche mag kuo, nitiere jogo eko modhi ne weche mopogore mag njore. In kaka jalno ero mabende osebedo e ng'anyo gi eki, bende iparo ni gin adiera ni nitiere joma chopo kanyo ne bakidi ne kuo kaachiel koda timbe mag njore? Anyalo wacho ni adiera nitie, ni nitie joma ne bakite to joma ne bende mayo jomoko gik moko. Iyudo ni mano luwore gi jotelo mag jo-Jubilee ne okawo youth moko kowuok Kiambu aeto kelo e ng'anyo mar kod. Aeto nokelgi with instructions, omigi instructions ni gidhi gimaji gik moko to gibakite mondo one ni rowere mane ng'anyo mag jokod ema bakite. Bende inyalo in gadiera gi wachno bende inyalo sire nikech ing'e ni gin weche ma kiwacho to en gima nitiere koda pek moro. Bende inyalo siro ni nineno joma okel kowuok e gwenge eko mag Kiambu mar mondo mi bakite kendo kwel e ng'anyo go eko? Mano anyalo siro. Kendo ang'eyo ni jaod bura ma Gatundu South miluongo ni Moses Kuria ne en achiel kuom jotelo mane ogolo ji Kiambu bokelo Nairobi ni mondo odhi e ng'anyo mar jokod. Manyiso ni joma bayo kite, joma kwelo gi jok matimo timbe njore gin joma oting' kowuok Kiambu. Ok gin jokod, gin jo-Jubilee ema wuotho e romogo ka bakite. Kamano. Manyiso ni wacho ni nyalo siro wach machala kamano. Anyalo siro wachno kendo kata ka Moses Kuria dwaro to dhi e court of law. An gi evidence. Erokamano nyamano en pachi kendo ang'eyo ni in koda chenro nero mabende inyalo nyiso. To ka wadhi mbele to bende antiere koda paro kata neno mara kaluwore ni ng'anyo gi eki bende e kinde mang'eny gitimore to moloyo masani mag kod gitimore chieng' wuok tich mabende en kinde kochakore sa okinyi. Mamano nyiso ni ka en jathino ero manitiere skul to onego bed ni entiere klas e kindego eko. Bang' kanyo en bende kadipo ni en ng'ama tiyo to ka ber to onego bed ni en ng'ama nitiere apis kaluwore koda namba mar ji mang'eny mabende chokore mar mondo mi obed e ng'anyo no ero. Bende ding'e aneno ni onyalo bedo ni ranyisi ni samoro rowere wa kaluwore ni ok onywagi e telo yo makare, nitiere ng'enygi maonge tich manyiso ni kindego eko gin thuolo. Miya ne pachi kaluwore koda wach no ero? En adier ni rowere mang'eny onge tich e pacho kae. To mane momiyo mane achiel kuom agenda ma kod nigo momiyo wadhi e ng'anyo. Nikech waneno ni piny owacho ok osemiyo rowere tich kaka ne giwachonwa ka gidonjo e telo. Koro iyudo ni atamalo 63 mag rowere ma pacho kae onge tije. Koro mane momiyo ineno kata ka koluong ng'anyo to rowere mang'eny dhi e streets. Koro wakwayo piny owacho ni ka gidwaro ni mondo tragedy no odog piny to gimi rowere tich, gi create job opportunities. Bende mana kapod wantiere wechego eko mag tich, isewacho kaeri ni duond od bura mar ODM ok onywako rowere e yo noero makare e chiwo negi tich e duond od bura noero. Ere kaka gin duond od bura noero kata riwruok mar kod mokwongo ng'iyo weche mag chiwo ne rowere tich kapok gikwayo piny owacho ma bende koro sani nitiere e sirikal noero mar Jubilee mar mondo mi ochiw tich ne rowere?
Duond od bura mar ODM osetemo ahinya kar monyalo mondo ocreate tije ne rowere. Iyudo ka higa mokalo ne wachako gazet miluongo ni Weekly, the Weekly newspaper, mane ochak gi duond od bura mar ODM. To Weekly newspaper no noloso tije ne rowere maromo 200 kadhi mbele. Koro mago achiel kuom okenge ma jo ODM osekawo mar loso tije ne rowere ma pacho kae. Kamano nya bende kipimo gi nikech koro duond od buche sani ma bende ong'ere ma winjore pacho kae en mano mar Jubilee kaachiel koda mano mar ODM kata kod wachore kata kaluwore koda ranyisi manitiere ni sirikal mar Jubilee osebedo kendo ndiko rowere mang'eny ahinya to moloyo wechego eko mag mbui manyasani ma bende idendo ni social media. Ka ipimo koda duond od bura noero mar ODM ma bende koro wachore kata imbe ni wacho kae ni opong'o joma chon manitiere, bende iparo ni en gima dhi mbele? En adier ni duond od bura mar Jubilee osemiyo rowere mang'eny tije kaluwore mag mbui, mag Twitter, Facebook, to kod kata Instagram. To mano konyiso ni duond od bura mar ODM to ok otimo mano. To bende ka ing'e ni siasa ok iluw aluwa gima opponent ni timo ti bende time kaka otime no. Koro iyudo ka duond od bura mar ODM ma sani bende oriwore gi Wiper to kod Ford Kenya ma koro waluonge ni CORD bende osetemo ahinya loso tije mag mbui. Kendo wan gi ji mang'eny sani matemo tiyo tijego mag mbui ne duond od bura mar CORD. Ka wadhi mbele kanyo ero, daher mana penjo noero mogik ni to bende iparo ni kaluwore koda lokruok ma duond od bura mar ODM oloso, en gino ero ma bende biro miyo rowere yo mayot mar donjo e duond od bura noero? Iyudo ka lokruok ma wan gogo sani koro dhi miyo rowere tich mayot. Nikech ka in adier ni jopiny oheri to itiyo gi duond od bura mar ODM e yo makare, to iyudo ka koro biro bedo mayot mondo rowere odonje duond od buche ODM. Manyiso ni sani onge wach mar ni duond od bura mar ODM nitiere koda nomination. Kaluwore ni isebedo to ere kaka ipimo loyalty mari to the party? Nikech ing'e ni kaka rawera samoro koka wuok e skul kata samoro ne antiere gi commitment koka wacho ni we adonje duond od bura mar ODM, manyiso ni kan wendo kata bedo ni jopiny ohera kendo an gi pach jopiny madwa ni mondo akel, kapok atiyo ne party to ok anyal yudo nomination mar chung' kod otiko noero. Mokwongo e ODM wan gi membership, different categories. Wan gi life membership, wan gi temporary membership. Koro iyudo ka ng'eny jok ma gin loyal e party nigi life membership kendo nying gi ni Orange House. Koro tiyo gi register marwa mar ODM yot mondo wang'e ni jomagi ma tiyo gi party mar ODM e yo mar adieri. Apenjo mana ni kaluwore nikech aparo ni loyalty nyiso ni kata ka nitiere ng'anyo to wantiere, kata ka duond od bura nitiere koda gik matimo e gweng' to wantiere. Tema penjo ni samoro nasomo, samoro kata somo no ere kaka rawera, samoro nidhi kata somo oko, to kiduogo to in gi gigo ma bende idwa ni mondo itim ne oganda mawuok kamiaye. Tineno ni duond od bura mar ODM ni en duond od bura maberna kendo en ema adwa ni achung' kode. En yo mane ma bende koro ang' ne mi in kaka rawera ichopi kendo mi nomination? Lakini ing'e ni gik minyalo timo ne oganda to inyala timo kata ok oyieri. Idwa telo, idwa ni mondo ibed e sirikal. Mago gik ma ing'e ni e ODM sani wang'iyo ni jok ma wadwa miyo otiko nyaka bed jomose show kata ose exhibit ni they can work for the people. Koro kidwaro ni mondo iti ne jopiny to just chaka demonstrate ni nyalo tiyo ne jopiny. Kiwuok oko gi pesa ni moro matin, gerne mama moro ma mok nyal ote gweng' kucha. Gerne rowere moro, nyiewne kata rowere moro car wash machines gi chak go. Magi gik manyiso ni idwaro tiyo ne jopiny. Koro ka wang'iyo ni magi jok ma oseyangore ni dwa tiyo ne jopiny, wang'i kaka wanyalo miyo gi telo e duond od bura. In kaka wakili be nitiere okang' achiel ariyo adek misetimo ma sani ing'eyo ni kitemo koso in iwe koda paro mar chung' to nomination no inyalo yudo? Kaka ing'eyo an e youth senator ma Siaya. To e Siaya wasebedo gi projects mopogore opogore makonyo rowere. Kaka ne watimo tree planting. Tree planting ne watimo nikech iyudo ka gwenge ma Siaya ema nigi
forest cover matin mogik e pacho kae mar 0.3%. Koro mane momiyo ne wakawo okang' mar pidho yien. To rowere gi emane imiyo tije mag kunyo buche, pidho yien. Tineno ka mano ne create opportunity. Then ne wa roll out project moro mar ward ka ward. Ward ka ward ne wadwaro no bed gi 2 car wash machines makonyo rowere mondo rowere bende oyud kaka nyalo manyo pesa ma odiochieng' kodiochieng'. Koro ne waneno ni ka waketo 2 car wash machines e ward ka ward, to mano ne dhi create job opportunity to 500 to 700 youth in the whole of the county. Mangiso ni the project oserumo koso how far? Project ne wachako to we are halfway nikech ne wan gi challenges mag omenda. Koro mane momiyo ne wakwayo serikal mar Siaya, county government mar Migosi Rasanga, mondo odonji mondo wang'ne kaka wanyalo tieko project. Mangiso ni duto en chenro ma ichiwo ne omenda koda migawo mane? One nikech ing'e ni en non-governmental. Yes. Koro wayudo fund, wanyalo manyo funding from other non-governmental organizations ma wapatna go mondo konywa. Erokamano Nyabende ka watiyo aparo ni kaka in jalno ero mabende en ng'amo somo chike ma pacho kaeri kendo ing'e chike go maber. Intiere e duond od bura mar ODM, in rawera, in youth senator ma Siaya. Ere wach minyalo nyiso rowere kaluwore koda weche go mag nywako rowere telo kaachiel koda jotelo go eko? En yo mane ma ginyalo timo mondo mi gine ni rowere otigo de yo makare? Daher nyiso rowere ni mondo ginywak lwedo, mondo kata ka nitiere opportunity moro ma jotendwa nigo to nyalo yudowa e yo makare. Ok ni wapogore makoro yudowa tek. Then daher nyiso jotendwa ma Nyanza ni mondo gitem tiyo gi rowere ahinya ka koro warie yiero mar 2017 mondo gine kaka rowere bende nyalo yudo telo e okenge mopogore opogore e pacho kae ahinya e duond od. Ere gima diwachi kaluwore koda weche go mag hinyruok ma bende rowere hinyo yudo e ng'anyo ma osebedo kadhi mbele e pacho kae? Daher jiwo duol mar IPOA, mano iluongo ni Independent Police Oversight Authority, mondo okaw ne obila mane oyudi ka tiyo gi teko mang'eny ahinya e kedo gi jokod mane nie ng'anyo wuok tich mokalo, ni mondo jogo kawnegi atua kendo mondo nyisgi ni giti gi teko ma okohingo ma onego bed ni gitiyogo. Then daher kwayo serikande wa ma wan godo e pacho kae mag tend gwenge miluongo ni devolved governments, ni mondo giti gi rowere kendo gijiw rowere e okenge mopogore opogore mag development. Erokamano Nyawakili, erokamano nya kuom chopo koda kendo bedo koda chenro ni eri. Janro mar ATM mana kaka isewinjo mano Wakili Ochieng' kendo nwalose weche go eko mag nywako rowere e telo ma pacho kaeri. Kaka isewinjo duond od bura mar ODM sani nitiere koda thuolo maber mar nywako rowere e telo mar mondo mi onene giyudo paro maber kendo maliw kowuok kuom rowere ma pacho kaeri mondo mi gidhi mbele e yonero maber kendo ka gitiyo koda rowere ma pacho kaeri. Ne chenro mar twak rowere nyinga en Simfrose Okinda. Warom kendo e juma manyien e chenro ni eri.